TV Homa Bay. Od bura no ma kaunti ma Siaya koro obugo thicho oko Governor James Orengo apis kagitude kod bagni kod chendo mag omenda e kaunti no. Kotelnegi kod Speaker George Okode, MCs goseyo migawo mar omenda no e kaunti ma Siaya kuom rem nyenyo e lela budget mar kaunti ma Siaya ma hik omenda 2026-2027 ne migepe ma e kaunti no ero magiwacho nitie mudho maonge ler mar budget gi. Kaka Steve Biko lero, od bura ma Siaya koro oluongo Governor James Orengo mondo ochopie nyime tich ariyo mar juma manyien mar lero midhiero mokwako migawo no kata bang' rem podho welo mar George Nyingiro kaka jatend migawo mar omenda. Bang' od bura mar kaunti ma Siaya ne ng'udho kendo rem podho nying George Nyingiro kaka jatend migawo mar omenda e kaunti no, od bura no koro wuok tung' mosuo gi migawo no magiwacho osethiro chenro mag dongruok moting'o nyaka mago mosepodhi kod od bura no. Kinde twak mane okelo kanyakla jotend migepe, apisas kod directors mag migepe duto e kaunti no kendo chwoe kom kod Speaker ma Siaya George Okode, MCS goseyo migawo no kuom rem keto lela budget ma hik omenda mag 2026-2027 magiwacho ni kata migepe mopogore mag kaunti no bende tiyo e mudho. And their respective amounts. Even if I asked one department today, tell us what are your pending bills, I'm sure they don't know. So that is what we wanted. As we do a budget, we need to provide for pending bills. What we got, and that's why it was a shame, the governor, from his body language, was so happy that we had moved from advanced report to a qualified report. No bende, MCS go no umnono gi momiyo migawo mar omenda no ok nyal pedho lela report mar chenro mag dongruok mane oketie hik omenda mokalo kata bang' od bura no puodho gi kendo keto negi omenda e budget. Commission per ward. So we expected that in this ward, say we are in Sidindi ward, you tell us in the 25-26 budget, these were the projects. Of these projects, these were fully paid, these ones were not fully paid or partially paid, and therefore we are rolling over. Remember, we are rolling over the project and the funds. Even with the payment of the share, Mr. Speaker, yesterday I went to visit one of the staffs who is just for the country. You're being told that the share has not been remitted for the last 8 months. How do we want this to survive, Mr. Speaker? Are we very fair to ourselves? Ewi mano, gigwelo Governor ma Siaya James Orengo mondo chopie nyime od bura no tich ariyo mar juma manyien mar duoko penjo wi chilo mokwako migawo mar omenda ma Siaya ahinya to bang' Orengo walo George Nyingiro e tielo mar ariyo kata bang' od bura no kwedo welo mare dweche 4 mokalo. The emergency projects. Even as we speak, the provision in the emergency fund is insufficient to even finance or pay for emergency projects undertaken so far. Mano, od bura no chiwo thuolo mar seche 24 ni migawo mar omenda no mondo chwa listi manyiso chenro mag dongruok mane orem tieke hik omenda mokalo kagiwacho ni nitiere kata chenro moko ma nonro margi nyiso ni nochulo omenda to onge tich motim ka koro gikwayo migepe makedo gi mibadhi pacho ka mondo donjre e wachno. Mano bende gikwayo jotije mag kaunti no ma apisi mar ombudsman nyocho chwalo lipot makwedo welo margi mondo woge lemogo mar chiwo thuolo ne manyo jok moromo. I really know the qualified to advise, but I think we proper get information from this individuals that of this direction by the government. Magi timore ka e giko juma mokalo, duol maketo nyong'ong mar kaka jo Kenya yudo ratiro, ombudsman nyocho golo lipot manyiso ni sirkal ma Siaya e bwo Governor James Orengo osedhi ataro gi chike kendo gwelo apisas moko e lemo ka ok okalo e od bura mar kaunti no. Achiel kuom apisas go en jatend migawo mar omenda George Nyingiro e kind mamoko 4 ma duto duolno dwaro ni mondo wit oko mapiyo piyo. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Report no ero mano mar Steve Biko ma bende pod wamedo nono matut kaluwore koda ywak no ero mag MCAs ma county ma Siaya ma bende wacho ni pod gionge budget nyaka sani dweche 2 to counties mamoko ne podho budget ma mekgi.